kata National Communication Center kendo en jaloso machon mar obila. Erokamano nyako miwa sechegi. Odhiambo jiro bende nitiere ka en apisa mar Haki Africa. Erokamano nyako miwa sechegi. Charles wachaka ne kodi duol mochung' ne ng'iyo tij obila pacho kae miluongo ni IPOA. Kawuono ne nie od bura. Ne giwacho ni nitiere luoro ni nyalo bedo ni nitiere kweth mar obila moyiedhi mosebedo ka ndhiyo kendo lal kod jopiny. In ndalo manitie gi obila be nitiere kweth ilano koso ma en mana iseyo obila ka yien? Ing'eyo IPOA en duol mar sirkal, ichulo gi sirkal, ondikgi gi sirkal, ondikgi mar ng'iyo tich ma obila timo in terms of excesses, ka ginyalo timo timbe moko mag njori kata gik mok ni kare. To bende ong'igi bende ni ginyalo ng'iyo weche malure gi welfare mar police. Ginyalo dhi to giwacho ni sirkal ni polisi wagi ok odak maber, gidak e ute maricho, ichulo gi pesa matin. Mano be gitimo. Koro gitimo both ng'iyo gik ma polisi nyalo timo against japiny mok ni kare, excesses, or ng'iyo bende welfare mar obila. To gima timore ni ka giwacho gima chalo kamano, en gima nyalo wacho ni very sensitive. And en gima okorbe ni wacho kionge evidence. Okinya wacho ni nyaka bedi. Gin gi that authority mar investigate police. Ka giwacho ni nyaka bedi, orube ni ginyisowa ni police makama gi police makama otimo gima kama. Kata ndhiyo ji. Because gin gi power mar investigate police. To sama giwacho ni dipo, dho msungu wacho ni an act of defeatism. Nyiso ni ok gi understand tijgi maber. Orube ni gikelonwa ne jopiny facts magiseng'iyo maber, maginwang'o ni mae gima timore. Niwach chakre chon ok sani, obila seria margi wacho ni gipogre gi jolweny. Obila bedo gi gimiluongo ni individual responsibility. Kitimo gimoro marach, to idil kodi kaka an individual. Ang'o miyo iwacho kamano? Iwacho ni jolweny katimo gimoro gibedo gimiluongo ni collective responsibility. Nwa jalweny ok nyal kata go bunde easily koko bedo instructed mondo tim. To police tiwacho ni tij police chopo samoro ma obila tiyo kende en River Road kucho. Kata en anding'o panga thuru kucho, to jomoko ma jokwel dhou ka obiro to gin gi bunde. Onge gi time mar consult buge no ng'iyo ni to serio wacho ni sadi mitiye gi bunde. Orbenu ng'iyo ni sadi monyalo tiyo gi bunde against ng'ato. Bende onge time mopenjo go jatenda ni ago ng'ato kata kik ago ng'ato gi bunde nani. Omiyo kotimo makosa mora mora to kawo responsibility no kende. Kata kimake iwinjo. So because tij obila en tich ma important, wadwaro obila. Every day watiyo go obila mondo miji protection. Ok dwa her ni mondo wabed gi gimiluongo ni blanket condemnation. I-condemn obila te. No. It should not be done like that. Orubeni obila motimo makosa, kata gin ariyo, kata gin adek, kata gin abich, to gin emo investigate gitu wang'iyo to gitimo ang'o marachno. Ng'ato ting' msalaba. Kendo obila en ng'ama ok nyal biro nyisi niya, ni ng'ane noora. Ka noori, to kwa nyalo prove ni ng'ano noori to ng'ano be imako be bedo charge. Lakini in ok inyal weyi ni koro noori. Nyaka itim the right thing. Omiyo my tek guy IPOA ni gima giwacho no. Ok anyal wacho ni ok en kare, nwach aonge facts. Lakini ng'iyo mara makare okorbe ni giwacho ni dipo. Okorbe ni gise investigate ma gimiyowa facts kaka en ni obila makama gimakama nyocho timo kama. Kendo wase recommend mondo mak gin wach gi recommend pile imako obila through recommendations mag IPOA kendo matwegi. Lakini just wacho ni dipo to ok ber ahinya. Ojiro unu seneno ang'o kaka joked ne ratich oganda? Nitiere
kweth moyiedhi mar obila koso magi